Erokamano kuom keto Ramogi TV kani chenro mar winjo buch nek mar Vitalis Okinda manowito ngimane e tesend obila ma Bondo dwe mar achiel higa mar 2022 nodonjo odiechieng' mar ariyo ka obila adek noda dhogi ewi tho makamano. Obilago gin mane tiyo e tesend obila ma Bondo e kinde mane masira notimore. Steve Biko lero wachni. E odiechieng' mar ariyo mar nono nek makoch mar Vitalis Okinda, jahigni 29 manowito ngimane e tesend obila ma Bondo dwe mar achiel higa 2022, obila achiel noyoro mar chiwo neno e kinde mar ariyo mamoko to noyore yor mbui. Alikuwa amewekwa tena aanzie hiyo saa 12 asubuhi na apeleke mpaka saa 12 jioni. E nyim jang'ad bura Christabel Maiyo, obila Samuel Oduor nolero ne doho ni mosenindo Vitalis noso e sel ma Bondo e kinde manoriko onge tich. Kane odonje tich kine, noyudo ka nying Vitalis pok oyangi nimar nodagi hulo nyinge e kinde mane irwake e sel. Kaluwore kod osiep mane nitiere kendgi, noyango Vitalis kendo ndiko nyinge. Samuel nolero ne doho ni obila ni kod seche mag tich, kendo seche moko chuno ni nyaka obila yue kod rito sechege mag tich go. Mimi hata wakati alikuwa usiku, I was not on duty. Alikuwa achukue saa 12. Yes, na alikuwa amelala. Mimi nilichukua saa 12 asubuhi. Kuom mano, nobwok kine koduogo e tich bang' yudo ni buk mindike nonro mar gik matimore e tesend obila kata occurrence book ne yango ni Vitalis nosewe thuolo. Kata kamano, Vitalis pod ne nitiere sel mopogore kod gino mane ndiko mane bugno wacho. Mana kadiemo wang' nono, nochako ndike bugno ni Vitalis omaki kendo. Obila Samuel nobedo gi ting' mapek mar lero ne doho ketho mane omiyo omak Vitalis e tielo mar ariyo, kowacho ni mano ne en mana ndiko e obi, to Vitalis ne pok owe thuolo kata e thuolo mokwongo. Obila machielo Leonardo Muse nolero ne doho ni ne en achiel kuom obila mane ogolo Vitalis e sel kendo tere od thieth ma Bondo bang' ywago rem mane owinje dende. Leonard wacho ni kane gichopo e od thieth ma Bondo, OCS nolore nyamburko mar obila ma Bondo kendo wuoyo gi jochiw thieth e osiptandno. Achiel kuom jochiw thieth noidho nyamburko mar obila mar rango chal mar Vitalis kapok onyono kata lo motuo. Kanyo mane laktar noyange ni Vitalis osewito ngimane. Bang'e to nodok e tesend ma Bondo kendo ndike e obi ni Vitalis owito ngimane. Leonard kata kamano ne ok nyal lero ne doho gimomiyo ne ochuno ni nyaka rang chal mar Vitalis e nyamburko mar obila ma ok kata nyamburko moyiedhi ma chiw thieth kata ambulance. Komachielo, Joel Anyona, obila ma bende ne nitiere kindeno, noweyo doho gi buok bang' kichore gi chien ni en okia kata lweny mane muoch e kind Vitalis kod obila machielo, kowacho ni kata tho mar Vitalis norado go mane lipot mar obila kata police signal. At work on the 9th of January 2022, and you handed over, that was on the 10th of January 2022. You've told court that you were transferred in 2024 from Bondo Police Station. So what counsel is trying to tell you is that from 10th of January 2022 all the way to last year when you were transferred, did you ever report back to work in Bondo? Yes, Your Honor. Did you ever report to work? No, Your Honor. Bang' joneno go bede tago maliet odiechieng' ma kawuono, chenro mar winjo buch nek Vitalis Okinda koro chwal nyime nyaka tarik 13 kod 14 dwe mar 10 ka anyuola mare ni kod geno ni gikone to gibiro yudo ratechgi. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. NASA e kaunti ma Migori ochungo ng'anyo margi magisebedo go ka kuonde